chiel koa siling 130 masani chulo. Then giwacho ni kapod idwa regain ama idwa kaw citizenship ma Kenya mondo ibed citizen ma Kenya, ibo chulo siling 50,000 koa siling 5,000 masani. Then giwacho ni kapod idwa invest e Kenya, kapod investor ma oko idwa invest e Kenya, idhi chulo siling 500,000 ama nus million koa siling 2,500 masani ichulo. Akenya dhi bedo nang'o nikech gisani koro doho osechunge ka bende koro doho nosechungo dwaro mar piny owacho mar kawo okang' ma kamano nikech okang' ma kamano chal ka gima it was with immediate effect nikech kosebedo gazetted to mano en onge gimirito mano chik to akiani aparo weche mag keto osuru kok ma en osuru kata ka charge for government services lakini ma en osuru aparo ni ne dware ka gitimo gimiluongo ni public participation ama giwinj gima jo Kenya wacho kata karach kabisa to gitere od bura mondo gis jo od bura no dwa medo maka then gi mbele mondo gi gazet lakini ma ineno ne kila ng'ato maka gazet notice mano oko to osemed bei ma kila kitu wacho ne ichake with immediate effect matiena changes manyien gi ichako chul pesa ma medgo sechego immediately maonge leo moro amora kata kamano jogi nodhi e doho, daktari nodhi e doho to akian doho dhi konyo lakini wan gi geno ni doho nyalo konyo jo Kenya. Donano ka doho nochiwo ne gi Kenyi dwaro mano mar mondo mi ochiwo bok mano ne migawo mochung' weche mag omenda jatend migawo mochung' weche mag omenda pacho ka benano ka bendo chiwne mano jatend migawo mochung' weche mag arita Kithure Kindiki gi Attorney General e pacho ka Justin Muturi ne bendo chiwne gi bok makamano kinde thuolo mar ndalo 3 mabiro kes makamano ibro timne mention kata ibro luonge chieng' tarik 29 dwe mar 11 matinana at least e dweni ok aparo ka jo Kenya nyalo chulo namba ama bei mang'eny ma jogi oketo kae ni but warita negi ma doho dhi wacho ka gitieko wanyalo bet maber lakini serikal seche moko aparo dwa kotimo public participation gitema ne da dhog jo Kenya mondo owinjore to pesa ni en moromo kosi ok oromo. Aparo wanyalo ng'iyo oboke mar ama page mar 12 mane wawacho wach sigana mar Milema ama Malema ma en opposition leader ma South Africa ene Kenya ka to nyowuoyo yo Lukenya University owacho ni ker William Ruto olokre oken Ruto ama ng'amwa seng'eyo kane kalure gik mana wacho ndalo campaign wacho Ruto oselokre kabisa kendo okuo e yore mag Africa ama okuo e yore mag kelo African nations kama achiel kaka no promise ama kaka no chiko ndalo mano campaign mondo bed ker higa mokalo. Kata kamano Malema wacho ni okia gima osedhi marach Ruto. Wacho ni Ruto lokore. Wacho Ruto lokore ma okia gima osetimore Ruto chako ne Ruto yud telo higa mokalo. Mano ne kanyo ka bende wang'eni Malema timo limbe mare mane piny Kenya to timo limbe ka bende nodhi yawo chata more wacho ni Pan African Institute mane gwenge mag Makueni e mbalariany mar Lukenya University. Nikichocho na achiel kuom dwaro ma bende jotend pinje mago mag pinje mag Afrika nuye godo en mar biro kod omenda ma bende pinje mago mag Afrika biro bedo ka tiyo godo kopogre kod dola mano mar US ma bende koro gwacho ni nengo mare bende koro tek miwuoro nyaka sani wang'eni timo kata mana nyiewo dola kipimo gi Kenya shillings en siling 151 odhi malo kabisa odhi malo koa siling 90 ndalo moko machon go ma higa mokalo osedhi malo. Kopogre gi mano weche motenore kod doho ite mar 14 nyakwaro mga juang' nitiere achiel kuom jotije mago ma bende notho. Inyalo paro jatich ma bende kata natiye e hospital ma Nairobi Eric Maigo ma bende kata nosetimik mare nitiere achiel kuom achije ma bende niseyo gi nek mare noyie ni ne onege ka nyaka sani koro nokwedo koro loko pache ne an ok anego bwanano an ok anego Maigo lakini makoro lawyer ne mane wacho lawyer mar mama ne mane wacho iluongo ni Auma mane wacho ni bang' wuoyo gi mama ni ama Gauma owacho ni en koro ne ok onego Maigo matin koro kes dhi chakre tiende kadhi mbele.
Dakor mga jong ko pogre mano Julius ko dama pio mar mondo mi kata kapok watieko nonro mar gazet ite mogik wang'e na wach motenore kod jopuonje ka bende duol mochune ndiko jopuonje TSC bende wacho ka ni gibiro bedo ka giidho ngas gibiro bedo ka gipromote jopuonje madirom 36,000 mano 500 mano nitiere ite mano maugik ka bende giwacho ni ne jatend kata mana CEO jata chenro maduong' mano matisi Nancy Macharia noliko weche makamagi e romo mano mar jotend jopuonje mag skunde mag primary madhi nyime county ma Mombasa. Aparo promotion en gima ber o motivate ama omi jopuonje moral mar tiyo matek ama moro mag tiyo matek mondo nyithindo perform maber. Koro aparo mano TSC okotimo marach ka gin go pesa mag nyalo effect go promotion to gitim mondo jopuonje bed maber. Aya, to ka kotenre kod mani wacho ni bende nitie vacancies mamoko ma bende gibiro bedo ka gindiko jopuonje tich. Iwacho ni ne gilando vacancies madero 36,000 505 tiwacho ni wi kwan makamano vacancies kata mana thuolo mag tije makamano madero 17,000 914 biro bedo ka dhi ne skunde mago mag primary. Wadhi gazet machielo mano mar The Standard. The Standard ne koro mga juang kinyalo mana yudo thor wach ma bendo mi pek en ni might have choices for a better Kenya. Mano kaluwore kod twak ma bende jatend piny Kenya nobedo godo odiochieng' manyoro. Man nitiere moko kuom singo ma bende nochiwo. Aneno ka Standard to koro chiwe e yo makare mana mapiyo piyo minyalo lero Julius ma bende samoro napok wamulo mane gazet mar Daily Nation. Aparo ne wacho kani serikal mana manye wacho cha austerity tiyo gi pesa ma serikal yore ma moko ni kare. Wacho ni ose chungo mano to kochopo December serikal chulo Eurobond maromo bilion 45. Wacho no osetemo keto singo ne sana yore mag campaign dalo mano campaign ochiwo singo sana mag hustler fund gango wacho ni ose keto no wacho ni yore mag subsidy no wacho no odhigolo subsidy yore mag chiemo sana consumption kaka mafuta gango wacho mag osegolo food prices wacho no bando sedok piny. Aparo gichalo to kabe no wuoyo weche mag bipartisan talks masane dhi mbele kind Kenya Kwanza gi Azimio wacho ni gine dhi konyo kabisa kendo osekelo kwe mosemiyo serikal otim development yore mag education wacho ni gise hire jopuonje mang'eny moko gise train then no wacho ni the new education funding model bende osekonyo nyithindo wacho ni student oriented. Aparo magi moso wacho nyaka nation koni wach machielo ma bende no wacho bende tenre kod arita ka bende wang'eni doho bende nosechungo dwaro mano mar oro bile pacho kaka dhi e piny mar Haiti. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nowacho ni piny Kenya biro tiyo kod siling bilion 91 mano mar tero obila maderoma 1,000 e okang' mokwongo mano ka dhi e piny mano mar Haiti. Wach makamano mipek e ite mar adek iwacho ni states require 91 billion for mission of Haiti ma bende kaluwore kod migawo mochung' weche mag arita kokalo jatend migawo no mano Kithure Kindiki wacho ni obila 1,000 ma bende giseyango biro bedo ka dhi e piny Haiti wacho ni chakruok mar higa mabiro higa manyien lakini enan pesa gidwaro kuom United Nation United Nation ema noyiero Kenya mondo bed mbele sana yore mag tero polise yo Haiti. Koro to kane ken pesa te nikech aneno ka Kenya is seeking 36.4 billion shillings mano Kenya shillings to gidwaro siling bilion 91. Aparo ne bilion 91 en mar mission mang'eny mission dhi kelo pinje mang'eny lakini Kenya ema lead pinjego. Koro king'iyo budget go to giwacho ni bilion 91 lakini Kenya kende to dwaro bilion 36. Wach makamano bende migawo kan mana kana senyis nyakoro mgajo migawo mochung' weche mag arita wacho ni giseyango okang' mokwongo bila madrom 1,000 ma bende biro bedo kadhi. E ite mar aboro ang'eni josiasa mopogore bende nobarore ahinya kaluwore kod twak mar odiochieng' manyoro. Ang'eni nitiere achiel ariyo kuom jod bura mago ma pacho ka kanyakla kod karamnaga Senate County ma Nairobi Edwin Sifuna en bende noyango no odiochieng' manyoro nokodhi mane twak mano mar jatend piny Kenya. Kokamano e ite mar aboro iwacho ni UDA scorecard leaves lawmakers divided. Nitiere moko kuom jod bura mago mag UDA ma bende nosiro kata mana dwaro mano ma jatend piny Kenya moko kuom okenge manowacho moko to koro nowacho ni nokochopo dwaro mare. Onge gima kero wacho ama gima wacho ok
okokel hope ama okokel geno jo Kenya sana sana seche ma bawinjo matek kaka sani. Taparo ni giwacho adier kop nyocha orucha nyocha gen gi luongo ni parliamentary group meeting State House. To gik mane wachre kurana jogo ne wuoyo mana yore ma cost of living. Wacho na party ama Kenya Kwanza, serikal ma Kenya Kwanza ok maber sana ok okucha kop yore mag economy ok ber. Jo Kenya winjo matek yore mag economy. Neno ka moko kuom jod bura mago mag UDA ma bende koro wacho ni twak ma bende jatend piny Kenya nochiwo doche manyoro nogo chopo dwar margi oriwo jod bura mogwel mano mong'ere kaka Irene Mayaka ma bende wacho ni kaluwore kod nengo mar ngima mapek. Owacho ni kinde ma bende koro pod idwa medo omenda mano osuru mijuogo weche motenore kod opande ka opande piny medo bedo matek. Moko piny medo bedo matek. Aneno bende jaod bura mano ma Mandera South Abdul Haru bende wacho ni jatend piny Kenya bende pok ochopo e dwaro mano mar konyo Uganda ahinya e gwenge mag North Eastern kotenore koda oula mapek ma bende gisebedo ka ywero kata mna dendli mage. Sani giwinjo matek kabisa. Ete mar 9 en kaluwore kod weche mag siasa ahinya twak mar thik nyakorom gajwang' ma bende osebedo ka dhi nyime ndalo en 73 ma bende twak makama osebedo ka dhi nyime kind jod bura mago mag Kenya Kwanza kanyakla kod mago mag Azimio. Sani koro twak makamano koro rumo koro gidhi e retreat mar mondo mi gichok report gi kata mna gi compile report makamano mar mondo mi ginyise ni oganda ma pacho ka en ang'o ma bende gisebedo ka gitwak e kind thuolo mar ndalo 73. Aparo ni gisetieko dajo do Kenya mondo kaluwore gi yore mane gitemo winjore kaka yore mag cost of living, yore mag IBC gik makamano. Lakini oboke wacho ni gisewinjo gik moko abich, giseyiere gik moko abich kata ka koro gi retreat mondo gidhi gindik report ma gidhi tero ne Ker William Ruto, then gi Raila Odinga, then gidhi tero moko ne od bura Senate National Assembly. Aparo ni jo Kenya rito winjanen to jogi owinjore ang'o to report gi ni wacho ang'o sana yore mag gima ka the cost of living, then moko mar IBC. Ng'e sani IBC ok nyal tiyo. IBC en just grounded kop onge commissioners. Tingen higa manyen onagwenwa timo boundary delimitation ok ginyal timo kop onge commissioners. Koro aparo ni kila jo Kenya ng'iyo dialogue tim to be gidhi timo ang'o mondo IBC obed IBC mondo chak tich kaka dware gi katiba. Bende weche motenore kod doho nyakorom gajwang' ite mar 16 kapok otieko nonro mar gaset en kaluwore gi kaka doho biro bedo ka ng'ado bura kaka estate kata mana mwandu madirom siling milion 700 mano mar mane osenindo Kipkosgei Arap Moita ibiro bed ka ipogo e kind nyithinde 31. Arap Moita ni kana somo notho higa mar 1992. To nyithinde kata mana Julius nanena achiel kuomgi bende osebedo nyaka minister mano jaod bura e kinde mago mag KANU mane kinde mar jatend piny Kenya mar 2 mosenindo Moi. Aparo ni the late Arap Moita aparo ne onge will ama ne ok opogo nyithinde mwandu mondo nen kapona nindo to in kama emomiyo gino oseyware doho kuom higni go te kop kano tho higa mar 92 gin higni mang'eny. Nyithinde sani dongo en nyithindo 31. En family luongo ni family war, en lweny mar niya familia. Ten family maduong' nikech naneno ka nowe chien mond liete 5 gi nyithindo 31 to moko nyithindo makamago bonde osetho to wach makamano osebedo doho nyaka kuom thuolo malach chakre higa mar 1995. Ong'eny en gin higni mang'eny osebedo doho kuom ndalo mang'eny. Mitantiere wach moro momako wang'i katieko nonro mar gaset nyaparo pod wadwa temo dadho jo Kenya sana jok experts mondo wawinja nen to gik mane okero wacho no one ready for take off no gik mosetimo fanya oseketo Kenya e line mar chako dum sana economy en adier koso ok en adier. Kata kamano gik mane wacho to onge geno moro amora lakini wadhi winjo gima economists experts dhi wacho e yore sana gik mane okero wacho ni osetimo to gik mosetimo go nyalo miyo koro economy ma Kenya lokre mondo piny obed maber. Koso bedi mana gi geno ma Daily Nation ndiko nwa ka title ni ber swarido kanda. Aneno ka mpira be ne ber ka Manchester United pod dhi medo bet piny kop nogo gi aparo nogo giwinjo matek e yore mag UEFA lakini jolup mpira mag Gor Mahia kiny Kasarani
kiny basi ayanga pap makasarani iluongo ni to gin kiny gor gocho gi Murang'a Seal sani gin gor gimakre e points kama matiende en pira makiny tek kabisa lakini gima duong' en at least koro gor sani gi mtokgi makata ka gidwa dhi e training to gitiyo gi mtokgi ka gidwa dhi e pap to gitiyo gi mtokgi naneno ka gor bendo yango ni johera mage mabende diher gir test e basma to basma kama ning'eni nomigi gi jatend tudruok mano mapacho ka e lido walo aparo notimo maber to nego duoko ne erokamano e yo makende kopowacho notiyo gi milion maromo 20 nyiewo basno Julius agoni erokamano ahinya ober duoko erokamano koro ng'ato nyalo dhi nyiewo duoko mondo ne matut mana iye mondo one kaka piny wacho ama kaka piny dhi erokamano ahinya nyakwarom ga jong' weche mamoko nitiere weche mag tuke weche mag ohala naneno kanyo ka kambi mano mar tudruok mar Safaricom bende noyudo yuto mag ohala margi mane kinde thuolo mar dweche 6 mano motelo ne higani ne giyudo iwacho ni profit jumps to 34.2 billion to bende giwacho ni omenda mabende oganda mapacho kosebedo ka oro kokalo e lai mago mag M-Pesa achiel kuom okenge mabende nomiyo giyudo hola kata mana profit ohala makamano tok sa achiel mano mar okinyi gi kanyo bende makelo wa giko mano mar nonro mar gaset mabiro en twak mabe nyadendi Joyce Oduor dhi bedo ka twak mabende dwaro ng'iyo en kotenre kod twak mokwongo mano mar jatend piny Kenya mabende nochiwo odiochieng' manyoro mane od bura maduong' mapacho ka kama noriwo jod bura mago mag National Assembly kanyakla kod mago mag Senate atieke gi kanyo bang' Joyce tieko twak mare abro bedo kabiro ni kanyo kod chenro mano mar ng'e jothumbe wa kik dhi mabor